Mar Kompel matugo adhula e division mar ariyo pachoka biro rakore gi klab mar AFC Leopards e quarter finals mag tuke FKF Cup bang' loyo klab mar Mara Sugar gonde 2-0 e alap ma Police. E alap ma Jomo Kenyatta e kaunti ma Kisumu, klab mar AFC Leopards noloyo klab mar Shabana gol 1-0. Golno makende mar AFC Leopards ne olo e dakika mar 60 gi jatugo Odhiambo Casey. E tuke mamoko, klab mar Kariobangi Sharks noloyo Ulinzi Stars gonde 2-1, ka Hazard noloyo Denmark gonde 5-4 kokalo e opich achoma bang' tugono rumo amodhi mar gol 1-1. Koro wadonjo mag lig mar piny Ingeresa kama klab mar Liverpool nowuok chien kendo yudo